Agoero kamana ahinya ne nyasaye majang'uono ne nyasaye majahhera motimo ng'ono kedo onnyis ah herera maduong'. mondoiya ni wang' thuolo nyadichiel kendo go kinyi mas sanani, mondo wawinjire weche moko many nyasayo keti chunya mondo wapo gi ka nyakla okeend gima yot, jasigu tiyo matek mondo injili kikla. To an to ka nyasao timo na ng'ono mondochung'. kinyi mar tiche bich mawuono moropo gi weche mallongo maro many nyasay kelo okwiyo nyalo wil be ok nyal kal beok onyal kawo gima en gima kawaa ni wakala kallo chuno ni nyaka de chiw chiono en ng'ono mar nyasaye. An ma wuoyo kodi sane nyenga iluongo ni jayalo be nad otieno ana wuodo wiso to an jako chi ma kamenya. nyasaye nowara ehurok kuro igni mathoth mose kadho chien asene no ng'ono maduong' manynyasaye otimo. Omiyo ka no ommi ya michch kendo wirira kendo wala modatine na asenora kode ewuoth ni golek kuma bor nego laka matek, niigole ka jasigo sethna abiro tiiyo ne gi tekko ma ng'ongo kendo annyatika yalo wachni ei yodi. Aseneno gik mabeyo manynyasay ose timo ne Uganda maselamo negi kata mose sapot. li ni mose chuun' koda e wach ne mosejewa mose adad vaisa moseise gik ma longo monengatimoondo jiiyo oching' malo miyo chunya mora ahinya kawo opogo wachoni go kinyi Kapo alam gopokok wachako puonjore wach maro kinyi tadwa ne mondo agoero kamano ma duong' ahinya ne jomoko ka gi mosetimo gik ma donongo mowinjore opaki kendo winjore oppar. Man emo om miyo adwa ne mondo goero kamano maduong'. Ne jaduong'jon obare entiere siya tawo jeduung'gno lamo napele kendo kata kadhile eme siya topunja weche moko manylo miwinjilimayaalo obed kod tiende manynyalo miwinjili machungo kony mire bathoth. ne oojyalo maduong' kedo sido nyasaye igni mang'eny nyasaye ruchung' kode gida halane. Jaduong James Zaul as sigomre jaduong' ero kamano kuom lamo ero kamano kuom advice ero kamano kuom gik mo kuduto metimo mondo innjili ma yalo sani obedre kode tiende. Adba ne mago ero kamano ne japuonj ma kol mas siga gistaff duto te. marere hema OVC kamo oting'o japuj mebo kam motting'o obango manyakwara kande kumgik mabecho mag setimo ei OVC kanyo kagenda ndora nyasaye mondo gidhi gi mang'eny.wand kod wadwa moschung' koda kendo mose'eyo nyaka ne wachake yalo jiiri studio en e mosebedo kochung'e fea ma biro godo ka luone goddfrey yango mar sussi dis designer. Ace, four, kanyo nyasaye mondo ogwedhe mang'eny ahinya wan kod tomo dondi wuode gemo unyumba wuod dondi erok kamano kaendroiru nawuoyo ka na kendo nawuoyo kodi kanawacho ni kanisa nyasaye osemiyowa kombe morem ni nyiewona kombe apar mag erok kamano iseng'eyo kendo isetemo matek mondo kik achandra kendo gimoro amora madwaro kanyisi to nyasachwani eri donje e chunyi totimona Erokamano erok kamano mangeny wuod odondi nyasaye mondo High School. Erokamano wadwa Nyasai od karachuonyoasay mondo gwedhi kanasachwani osechung kodikendopodaladcg kodidgik malongo kod gik mabeyo misewachona kendo misegwedha tjiende mokangwen msetiyo nyasayegi kinda kagintieresiaowi ka oknyalol kodegi. ahinya nyasai mondo chung kodgii To gi Joswa to gi wuodo belo, kendo oadwa moro nitiere be ne idan mawudo wade majayalo en bende ojaseme owaako buddho bich kanyo nyasaye mudo gwgwedhi nyaka jaduong' lakson nyasaye mudo gwgwedhi kuom gik madongo ma osetimonik ke chinjili. Owan kod wadwa ben magwudo twerera ma jakokochia mabilo jakkanisa eeronya gwweso kam mige michele kanye pong' micheleno oadwa. ninena newawuoyo ni kodi newagoyo mbaka kanapot ayudo kakombe ariyoyorona wiya ok nyal wil nyasaye mundu gwedhi wan kod nyaminwaira manonyara kuom wach nyasaye entierebaiay osetiyone nyasaye gi kinda kendo kata wach mapek mani chunye pod alamo nie nyasai nyasaye mangeny wan kod mamin kanitiere dandoraf ebeosetiyone nyasaye gi kinda gi ode ba ka kagin game che skul jasai mudo oggedho gimaoth Owawa ma bede jakamera ma koro goya picha sani e Joseph ogla ero kamano gi jo tim maduong' mar lolwe TV kotelde kodinik Dogande a adto man obedo peny mondo gi yie mondo studiodo gi nire gi loke mondo bede kanesa mondo wayale e nyasaye. nyasaye mondo oggwehe gi Jofat saie mondo gwedhi mang'eny kuom yie mondo innjilo yal kendo kuom ka otholoni mondo makwa ka wayalo wach nyasaye. Kapoka wacho gimor mora, to chunya nyisa nik yie kama intiere to wago wachonge peny inyalo bedo kamoro, kata ka ini ofis tineno t inyalo bedo kata ka ini eodi tineno t inyalo bedo kata ka iniegai kata ka ini e smo gimoro amora tidetitiobe nyalo ng'iyo kendo inyalo neno gik malong'o ma nyasayeya wuonjo kuom joyalo. Maneemo omomenya wacho ni ni njili ni be yale e yoora amora e yale rediyo te yale jakkitivi te yale nyaka e simbe. mondo kik chiore wachi ka jidhi dala ga jioloyotembe tidiongke wacho ni oyo an jili ne oka winjo. mane omomenya ale kuonde teka amor moro miguho dhi michro Cru suketi kende ehale wach nyasay. beende dwago weero kamano mugik no wadwa be nade wafula hi isnote luo enwe. but he has been supporting me all along he has been listening to me he is also a very good supporter when he saw me and asked me a very important question how he can assist i told him and he sent me two chairs may god bless you alot may god bless you mr bernard Wafula, currently living in mlolongo but from western kenya nyasaye mondo gedhu mangeny kamba intiere nogo chongi mondo walami jehovah nyasaye Woonowa kendo nyasachwa man kode teko. Nyasaye man kode nyalo. Ruoth mare ruodhi nyasaye mare ny seche, jaduong'o mare ndalo osana ruohe kenda ruhella. Chunya ogeni kawuono, ase neno badi yahe nyasacho polo, aneno ng'ono ni yahe nyasaachwa. chuunya ma e yahe nyasaye mor ka winju kenda neno gik madongo mito. Wana wana gi e kinyasaye wannyithini ji jia kude moo wuok hi be kud mo ok nyalo kwan gin mire man ose we man ose juang' Nyasaye di ne onge in wana wana gini koro kwane dhano to ne emakoa ya e nyasaachwa karo mar telo niting'o wa malo kende yien wa kawuno morrochung'e nyimo ganda kwao op puonjo wachni mudhiiro peny ni ng'eyo yingi no man kodel teko mondo wang' loch e wi gik mo koduto ikelo waka sane yaiuodha ka re mor ri ti koda mondo penyenge ma owinji kendo neni kakali maretimomo gik madongo mana yochunya ge ni mang ng'eny ero kamano nyasaye a ruodha. musoone ni musa wuyo kodi owacho weche moko madongo yanyasaye ku otimo neno kotungo weende malongo yanyasaye mai kuni koro nyiisi mio wand bede ka wuono wapak nyasaye in nyalo konyo ny mon liete. Iinyalochungo weche matek yayithii kiyo ng'eyi ogga mantiere ko chandruoge tek ulu'ongo nyiititimono gik madongo ka mago man ni ndara yanyasaye ni ing'eyo a ketogil lweti sane ruodhaa ka mae uti tuwech mane wuto jela wuonwa mil bedie eje ng'ad bora kare. Nyasach polo kod peny walam ne studio mar looluwe TV mise himlo yale e wachni ya e nyasaye. nyiithililo channo chenro ne ya wuodho ma yao tijni kamun wa ibeje ka korgi um riting gi chenro mage gi kingi chande gimoro ya nyassaye ninjili biro muomo injili birothe jili mirro ting' malo ya nyasaye ala ka inini setndo gik madongo nyaka mago maok kwa penje e kod wooko ya nyasachwa to kaachuni asai dwaro diro tire kumi en nyingi yeso kristo majawarwa. Amen kama intiere kame ne nay id bende wach koda ni amen don nyasayo gwwa ka nyakaa. Fuono wach modwa wuwe san ni wuok kitabu mar wuok apar kod ariyo matinndo pro ariyo gochiko nyaka owacho kama. edru tindo nogotir Ruoho nyasaye ne onego nyithindo ma yawuowi mayo duto. Chare kaach ruoth farawonya kacha ng'ato mot tu e jela kachiel gi nyithindo mayo duto mage jamni Farawo gi jodonge kod jomisiri duto ne ochiego otienono ke ne ittiere yuwak ma lich ahinya emisiri ne mar ne onge kata dalachiel ma ok nything ma wuoyo othoe otieno nogo Farawo ne oluongo musa giharun mo macho ne genenya wuoguru gi Jos Israelel peyo peyo mondo owe jogoga Di uru olang ruth nyasaye kaka ose kwayo, jammbo bende kauru oago. an bendi. Lam nauru mondo ayudi gwith Jomisiri norongo Jo Is Israelel mondo oa e piny gi piyo piyo ka gi wachonea wadutowabro tho ka ok wa Om Jo Is Israelel nooka sifririeche mag ma kati moting'o mogo modwal mapuk oketie thowe ne gi boyo gigin negin nyigi mi gi ting'o gi e egok gi Noiwudo ka Jos Israelel ose kwaya jomisiri lew ni kod gikoko oli gi fedha kod dhahabu kaka musa nose chiko. nyasaye ne omiyo jo misiri ougeo jo Israelel minege miiyo gi gik mo kudu to mane gi kwayo kamano e kaka nege yako jo misiri. Thono wach mawa wuo sane en ni waskwa go biro duoko Waskwa go biro duoko. Si gana ma wadwaro ni modwa opunjrego kinyi sani En wach ma kata in sa moro ise winje kendo wach modwa wuoyo sa moro inini bende ise chu' kode nyimo ganda kipuonje ji kendo ing'e maber nyiithindo matinndo me Sunday school ose winjo wachne kokalo kwommi Ta bad waro ni chaka no e muwinyre weche mogo kinyi kapok iwuok mondo dhi e tich. mokwongo yimo ne kwani kaka jahawe in mi yudo thuolo Mo wijji jili go kinyi kapok iwuok bere mode manre gi wach manylok konnyi e okkinyi nyasacho owacho ni wachakod chieng kode ekaba bangang' a chien okkonywa e yut chieng' te tokamo odhiambo waduo gi ko makore kode oke nowewa. Sana macho I Israel kani e piny misiri jimaoth ong'eyo kendo sama ne gidhi kanyo ne oge chano ne eno osigana mara bora kaka josdopo iwuodore e piny mar misiri Jabo gi yawuote no odonjo kuro ka keche ni e piny gi kendo wuyawuo wuoode achiel ma lu Joseph ma ne oma ki kendo mo kaho chien ko wete ne oneno kode gik mokkni kare kendo nyiego no om minyo gi use magitere kono Nyasaye majang'uono kendo ma jaono matimo weche ne yu maddhano ok nyal ng'eyo Nolosochenro moro Israel or resi kuom kech mane nitiere purgi mondo gino gi chiemo e piny mare misiri Na gi dakuru igni mang'eny kik wi will ni ndalo moro chon chien kama ipok otimore nyasaye no wuoyo kod Abraham kendo nookoi ni ndalo moro nyiithiino make kedo nyikwaino sandre ma lit e piny moro magen gibeddi wattsumbini tautth nyasaye ne achaka duugi kendo mondo gonyege. maimo timore to iswalo puhodd wang'ore e piny mar misiri negine kanyo kendo tich ma ne omome gi mondoge tim ne tich mar nyono mataafari kendo pari e si chuson ma koro jatelo ma duong' ochuni montim tich moro to onge ke nyare sori keno tich timo ne onge chudo en ma ngong'eyo ni be mondoiem kata kichiem kendo jatelo ni mabe ja siikini mom ma mo ketitwecheni e many nyalo ng'eyo ni tu ne gi kusobed mangima ne gi dak eginnigo kendo Uganda ma ne uwujjo kanya sayo segore gi Abraham ne en mago ne wecha weche nikech noge se kawo igni mang'eny pareiga milo kadho ginno kanya sayo kuubiru mo res gi chunyi jiyo a iga mar miariyo ochako kadho machielo onge gi mag gin neno ni nyasayo ochopoengruok mare gig chopo midek hogin nena wach moro amora. Iigo ochopo mi ng'wen onge wach moro amora chunyonyiyo ae ni manen gi mama sa moro gi nyalo dakikie, Nyasaye ma okwe. nyithinde nyasaye maparo joge nyasaye ma kosingo to timo nochopo higa mar mia ang'wen kod piro adek nyasaye nomuomore ir joisrael israel sama nowuoyo kod musa okone weche moko matek mondo musa odhi okone farao kendo sama nodwoke kuro to farao noero noketo wich teko moko to ne ok wich teko manohero nyasaye ni ne dwaro yo mondo chul kuor kuom gik moko te mosetimdoisrael omiyo noketo wiyo bedo matek gi moro amoro mane musa kue ne oko owinjo no kadhi weche moko matek monike kitabu maka wundo kadware mudaom to iwinjo neocho podiieg' maikwago gogo wasiku ma Jos Israelel milugo ni fara nogo nogo nogelange ma jomisiri. No ne no wach ma tek manano ma kodho gi. Kik wiwin na wuoyo kuom wach ma wachen wasikwago biro d duoko kede bro chulo gigiwa. ma ne gi kawo kuomumwa iwinjo ne gi kaw freedomdom mag I Israel mag gi ng'no mag gi beti mag gi loko jo Israel okore wat tu'wa jok mu tuhi Joge ni kod puolo jomisiri to Jo Israelel to mago y tich mage gi ok ne gi ndeko ne gi chulo to gi ndeko gifuon gi chuwado to tiyo Jo Israel oneno weche mate e chuny gi ni onge mor mane ginego Ne gi wuho op pele kaka chuwalo kache gi koriyo, Kane gi ni en nda dho gi umoko pi wangitwer. Kaa moronya pinnyasel nitiere neopenjore. be chieng'noedde ng'at ma ne thuolo ka ja miiri. Tuolo no notamore kendo kata wayo obre nyalo lo, kedhi kama thulo nitiere ne onge Joge ne onega mak ingnini modhururo. Kaora amoro ne yuwaaro kod muulo lahe ne onge mor mode nitiere kam imajo Israel, to nyasaye ne oduogo chienggo moro. e no oparo sigruok mare gi kwro yok kwongo nowacho ni asemeo kod wang'a ase neo kodo wang'a kaka jo misiri thago kendo inyo kendogo nyithinda miuongo to Israel mana miiyo no mumorere kuduogo mondogol jo misiri ogol gitwech mondokel gi oko samaano ne otimoano Fara ne okwongo tamore gi weche moko. kiwinjo chieng' moro mumi kelo wacho ni sani wach moro no maako dhojo misiri te wach no maako dho fara gisiri kande. Jajela majo misiri nyathine no nindo piny Jobia saa madongo nyiithiiyo nindo piny Jumwandndo mi pake piny misiri nyafimbo kayo ninde bade Fara ma telo mang'ongo e dala ne kanyo ewago wuowi otho pales ji wakekie. kwe onge dho ji omoko te ndikoleronachuny otie nosau chiel ter dhano ywak nindo tamore nyasaye odudo idwa gol joiral idwagonygi e twitch sama wacho ni gonyo gima koro kalaen nyaka gony jogi no kelo masira maduong' mapok none e piny misiri awacho ni karamo sani winji farao manyo jatelo farao manyo wiye tek Far nyook inyal yie mondo Jo Israel wuogi fara manyyodagi nyok dro winjo wach ma musa gijo Israel wuo No gi kama koro ene malokore ogwuolo Jo Israel konde gini viuru jo kama viuru nyithwa to nore kogo nais ko kone musa ni musa ane be lam nay nyasaye miwinjo anyuoge make bayndo wuorore godogo ne oko nyalo noduon gi bade lilo wandu man no gaji kama ne en godo ne oko konye chien'o nogo teruok mane en lo loch mane en go notamore konye chien'o nogo sila madongo farisi madongo to iidhe wuuche mar donongo kendo gigin lweny mane en godo te chien'o nogo no ni ndubuguga ne oko konye re gi manokoye nowacho ne musa ni musa wuogura nena. wawu piny waka dhi uru moro dho la nyasaachno to ka uruuru gigi ute nyaka jame nyaka dho gi u gi mora ma odhi godo to winji nifara or konais nyasaach Israel ok mudhi ko dhiyo mondo an bende naye Oume ma biro godo wacho ya Wasiko nyakaduoko gigi wa kik w awa nikoni kisomo pat gi kichen mako godo to wuoyo ka wachoneya ni jo nyasaye ne owuoyo kod jomisiri kede ro miiyo chunyi jodoko mamor ne gi genono Jo Is Israelel kendo gimoro abana joslo kwayo ne gi miiyo gi ni to mane yo mane nyasaye omiyo Jo I Israelel o yako godu gigi jomisiri ogo winje gima wuo e gi diwuokkonowa we muwanini bende. wuono kata ka iwinja kame neena en sani nitiere wach moro mu tam midwang'o ansa mare e gw' kama yiltieno kata me dala kanyo onge nyathimu sigi ke saboro nik keang'o jasi wuodagi keno nooramo ne dala kanyo onge giwabe mana wuogie ko gike moro ka nyako to mao ich to wesi kul gi kanyo to ka en ni wuowi todonje madhonjaga to wachno rumo gi kanyo iwinjo awacho nini. Wasigu mana omako gi gi dala umodang' ni ok nyalgo gibiriwa duoko enyingi yeso Gi duoko Gi duoko Gi duoko jela ma keto weno gi duoko wach ma gi mao wuoddo no gibirwa duoko ndoa ni minenno ket no manyasi wuodagi Ni onge gi ma ber nyalo loso kauchako wach morere odu kanyo tu nyalo pingru machono kiki ni koro uggo ruwe iwinjo mama sama chako dagi jalno ni here niiluonge ni switi noluonge ni dadi weche tenedhi kare ang'ome kawo iluonge ni gwogne ipenje ni be ong'eya ok dwaroni ok dwarone jasigu osemayo ukwe mar odu to kawuono kamiwinjae eh. aywago winjo mar isani aywago yie mari isani mondo iyie kuom yesu ma ja-nazareth mawacho niya Wasikwago manyoomao wawi unigo gibiwa duoko ok ne gitare ma oge duoko onge nyal tammo jova nyasay gido duoko winji mama jasi gi wa duoko winjo wadwa jasigu nogo biro duoko Oose maako wach mar tich e odu. U Kere gi koiyo kendo gi maramara chako ni ote odu kanyo.nyalo kefere mudongo nono. mu credo joka ng'ane gi gi ne gi wuotho ni kure ma miiyo gi mora amor mage ti'o to dhi mana mabe to watcho mar wathok nyathi mabe iwinjo ku jogogo dhie onge gibiri mana jo ma nyasayai ma wache mwa aloni nik ini bende ringi monbi jo of nyasaye mu wasigu mar oukanyo otengi mora amor manno kawo obedo waduoko nut te obedi mwadu mana olalgo obed waduoko obed chiemo mana odhigo modong ka nindo keech jomoko chiemo ma wetie pipa maguugi kode lwang'ni cham iwinyo jasigu manooma ieemo go te biro duoko en nyingi yeso maja nasre obid duoko ruuro te'o weka ma ma bollo piny kata as go dhiku lodo choko kuro machieone moako duok nu Aako nying' yeso Aako war ruok maduong' Haako yingo sana jaler Rudhi le laba mumorere udi uch'alga kanji neno nyasayeo bido temo aluoro nyingi nyasi nyasaye noratego nyasayeo je gwho aloro nyinge na nene turua na nee dalawa na nee oda. chung' koda weche moko mateka jogwe'ose ng'ado ni ok nyalore umiya pak konyaoda mirien manachung koda e weche mate tek kae walamo jova nyasay eno oduoko nia gigge waduto iwinjo wadwa kata otemedi wagero molaw gire e rudo eero ka nyasuwuodagi nino mai upesa gichenlo mo go nono e nyingi yao obiroduoko ordo birochung' Skuli fima nyotamore. Nyathiwe sikul gikla sapar. Kawuono e nyingo jasi huma nylal gisi kul fimo dhigo obiro duookoko bitamore nikke je ova emo wacho ni mane yo kende obiro ting'o wa godo malo ind bende. birotingnyi malo kam mine ne nay. Mine chu' kod yeso ma ja nasareeth. Mine yie ku mu sana Mine y komom warok mang'ongo manewuthho ke lo ka piwanyo chwir ka emo op poongo bende nokelle ke mi kod gwch kuot ni sembe lela ko ting' mu laabajanganga kanye neno ke mi wech kuot sama ne okelo wachno nokere wach ma yot mineno morimo mare dende. ema koro changi sani iwinjo mamalilian kama intosdal muoroni kawuonoe nyingi yesu ibiro chango kuom ye nikech jehova ni kode teko gima tame onge aluoro nyingi nyasaye aseneno sana aruodho lela enemanyalo chung' kod wach matek aseneno nyasaye ma janyalo aseneno nyasaye ma jatimo kata inekany sani kata kanyo wadwa chunyi chunyo wechanndore Jo biro miiyo Wasigu manyyoloal kodni gigiwa obiro duoko manyose mayo wache obiro duoko tije bese manyo tamo wasigu biro doko keche mosekai wasigu biro duoko nyitiere manyyodaageni kubedre godo ibi ibiro nywalo nyathsi marrie ma somo was konyala ukanyo nikke jangng'o wasigu manyyoage go ose longgi te nyasayre Halwuori ruodha. se teemo gike madongo ase neno ng'ono ni maduong' chuun' kod mama ne ma kamsa go, chuun' kod mama nimo kimio omako chuun' kod mama ne wichbara nego kad be ni tuo ma chalo nade nyasaye ume yrite kende telne alamo kenda se kwayo nyasaye kichung kodwa to wana minyigi duni kechno miromo. kamano kama intiere no min ne nay kama intiere no ero mi wie kende ne nay gocho gi marlam jova nyasaye ki yie nyassay no gwedhi. Ruodhaago ni ero kamano ase neno badi. Aie nini nitie nyasaye seu gik madongo. Iie ka wuono ni ittie mi ono. Ben ni mama ni tuoo eno ospitaaro nindo oko nyal aketo go ilwiti pare, bede nitie weche matek mako wadwa ni ja eninya saie ka kedaokwao ni ti neno tim ne ono ne yingi opaki, Erero kama ni sewinjowa e koduoko en nyingi yesu majawar. Amin kama indi wachni amin nyasaie mu og gwdhi ahinya mana ka wacho ka chako. An nyinga en pasta be otieno wiso an nyakochia maka menya anya kwaro reka wiso etiegot nyalie'a kanyo nyasay margore nowara ehurua kanyo so samatiere godo kani almo ekanisa kenda yalo ekanisa maro Foundation of E eternalal Life Church. Dana ka intie sa ka intiere joivela wal wayorno kibiro kidhi chamo epi lain kichepo samliz nynikso Center bar badi chich kanyo wan kanyo ke jodolo bisok maro en Julius otieno mawudo donde nyasaye mondo oggwehe mang'eny. Ibe miwija kedo menna warwakimo thoth waruwaki mang'eny nama ma nitiere kanya keto. gona sime mondo walam joova nyasaye pod akwayo ni kiyie kakiyie nyasaye donje chunyi yukie chunyi e, e bang njilini gigimoro mora ma nyasaye omiyi pod akwayo kombe ng'ama nigikom kata achiel kende nyasaye mondo gwedhi tie namba no mondo jo nyasaye waro mawarwako mathoth oyude kama ginyalo betie kawalamo nyasaye wan kod rambe tarik apargachiel ge marang'wen nyasaye marategono ero komako mora moro amora kanisa nyasaye mondo gwedhi giminwang'o tinego nyasaye mondonasaye otinge malo ero kamano nyasaye mondo gwedhi ahinya <tipa>